James Mugambi mano yalo bura makamano nyakon go jwango dichiengo no nyalo paro bende en ni bunge mar piny Kenya kuom thuolo mar dakika 30 kende ne opuodho dwaro mar jakom mar Defense Council mabende NSCS mochiro weche mag defense Aden Bare Duale kendo kata mana Parliamentary Broadcasting Unit mabunge TV wano koido signals mag bunge sama wachni ne bedo dispense e National Assembly Kiri Mwanga. Kata kamano judge nong'ado ni chik mar KDF Act ka bunge osepuodho bende nyalo yiene jo KDF mondo o complement gima police timo. Yes. To tabu kanti kamoro kamano wacho mabende kilo na confusion de. What amounts to a state of emergency? Kanya maneno ka ruling mane ne okolero matut. Maneno ka gima nitiere gap moro e chik mar Kenya maduong' mar katiba. Again, if what amounts to state of emergency and you apparently ing'eyo ni kaka na wacho mogie wagone ni kaka piny medo sudo e kaka samoro dwaro nitiere ni mondo bi wadil gi gigo kaka gibiro no. And adwaro ni mondo wapar ni katiba en ga kinde duto en ga skeleton chagi dholuwa kendo waluongo nang. To kinde duto ringo mar katiba biro in subsidiary legislation gi primary legislation. Okay. Koro maui ma koro going forward samoro ka bunge ori convene bunge nyalo dwaro mondo mi obi gi chike ma stipulate ni ang'o ma kotimore threshold mane mako bedo met tiwacho ni wan gi state of emergency. Okay. And my only problem with the ruling kaka the Justice Mugambi nochiwe ne en ni a gazette notice ne nitiere ng'ikni moko. To en kobet kaka ajayar adjudicator to koro chako rwako wuoche mar sirikal mar the state kendo koro omiyo waziri thuolo mondo dhi o rectify makosa mane otimo mokwongo. Aparo ni jowa man state law office have got their work cut out for them ni sama gidil gi weche makama ka iloso gazette notice to nyaka girang loopholes tema can be exploited mar ketho gik machalo kod magie. Lakini ayie gi ginene from a political standpoint ayie gi decision man Justice Mugambi ochiwo. Radio Ramogi, kar chunya